screening. Migao mar ohala kod keto mwandu koro dwaro ni mondo oru mapiyo chenro mar duoko ne kembe omenda kata value added tax kaka yor jiwo dongruok ma kembe kod nyayo chenro ma keto mwandu e pacho ka. Kaluwore kod jatend migao mar ohala mag bunge Kinyanjui, deko mar duoko omenda go masani osechakore kata osechokore mochopo bilionde, koro thiro geno ma joket mwandu kendo miyo chenro mag dongruok ok dhi mbele e yo makare. Maeri biro e seche ma bende jatend migao no mar ohala owacho ni temo mondo mi ginon omenda mag VAT michulo ne mwandu mitero e pinje ma oko kaachiel kod poro wach gi duol machoko osuru e pacho ka KRA. That should be getting to Parliament by February when they get back. But ideally, we would want to reduce the VAT for our export companies so that we reduce the burden, the financial burden and the cost of finance to these companies so that the money that is otherwise held by KRA with every month of returns can now be paid directly, or at least we can reduce that liability and therefore they can expand.